Dongore. Erokamano. Erokamano. Kate. George, inyalo ng'iyo wachni matut. Wan gi chike, waonge gi rem mar chike. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni nigi chike maber ndi. Victor, nyocha nanyiso osiepena moko ma e Central Kenya ni sani Ruto chalo nyarombo motiekonwa richo duto te, nikech jopiny ne wacho ni Ruto en ng'ama lwete boyo, to en jamriambo, to gik ma mibadhi bende ohero, to ohero gik madhi thurgi. Koro en ng'at achiel ma kidhi Mount Kenya to ng'ama rachie mogik sani en mana jatend piny, to koro ji ler te. To mano apani kaka momiyo kata wajumbe wa ne paro ka wach ka corruption girigi, to ging'iyo mana corruption ma national government appointment kaka Ruto, for example, yiero, to gin to ging'e ni to gito margi to gitimo nadi. To corruption ting'e ni odhi ma kata chief, mondo chief obi ogoni ondikni gini, to nyaka igol gimoro mar kalama. ID onego bed nono, to mondo jo ID obi kata sani ma mondo omi nyithindo ID e school, nyaka chulgi 300 300 moro ma e bathe. En aena everywhere. Kata mana kanisa seche moko jomoko dwa mana ni nyaka gini, nyaka dinegi gimoro matin. Koro apani chike to wantiego, kendo iwacho ni katiba wa en progressive, lakini pod nyaka los iye, pod nyaka dog iye ma mondo obed ni entie gi lake monyalo makogo gik moko, kik obed abeda ni isome gi malo kamano. Erokamano. Bende en gima kare mondo jatend piny osom ne jood bura e wach mar corruption? An Mano ayie. gima